mana kaka ineno kae ma en kaunti ma Siaya ka nyaka sani. Odiochieng' ma kawuono mano CEC ma bende ochung'ne wechego mag somo e kaunti ma Siaya, kata jatend migao ma bende ochung'ne wechego mag somo e kaunti ma Siaya nyaka sani pok oyudo omenda moramora mar bursary e kaunti ma Siaya. Ka bende ne osingo mar mondo nosingo ne jopiny ni omenda makamago biro bedo kati biro gol gi ayanga mar mondo mi odhi ne jopuonjre mopogore opogore mano jumbe 2 mokalo. To nyaka sani tend kaunti ma Siaya pok ogolo omenda makamago mag bursary monego bedni dhi ne jopuonjre makamago ma bende somo e skunde mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Par ni wachni mar omenda mar bursary bende waseneno kokelo pogruok e kind jod bura mantiere e romo margi Mombasa. Kaunti ma Siaya koni bende nyaka sani koro ten kaunti ma Siaya pok ogolo bursary moramora, gino momiyo ponono jodak e kaunti ma Siaya bende koro nyaka sani nitiere kamarach kaluwore ni skunde to oseyaw. To sani koro jumbe 2 nyaka jatend migao mar somo e kaunti ma Siaya ne sing ni bursaries makamago biro bedo, to nyaka sani onge moramora ma bende osegoli. Kopogore kod mano nyakwara Ramogi ajwang' wach machielo ma bende waluonu machiegni e pacho kae en ni okinyi ma kawuono jatend migao mar thieth